Nyakorongo jwang dakika 35 tok sa pagari mar okinyi machiegni nonro mar gazet matai nyinga Sharon Ngao. Kiny makawuono kanyo Daily Nation gi The Standard thoro wach momi pek chalre en kaluore kod gweyo tao mabende Faith Odhiambo mano mar ker mar LSK nogwego do tao Nyakorongo jwang kowuok e aput mabende nochuogi mar nono kaka inyalo chulo jogweko mabende noyudo midhiero e kinde ng'anyo. Okan kenda ka antiere gi Joyce Oduor mabende osekelo ni weche manyien Nyakorongo jwang antiere kodeka e nonro mar gazet. Joyce arwaki ni machiegni nonro mar gazet. Erokamano ahinya Sharon, mana kisewacho gazet mano mar Daily Nation kachiel kod The Standard weche magimiyo pek odiochieng' ma kawuono gin mana weche machalre kendo aneno ka giduto giketo nyaka kuot mane Faith Odhiambo wacho odiochieng' manyoro makoro nokawo okang' mano mar wuok oko kaka jalup jakom mano mar aput manochuogi kod jatend piny Kenya William Ruto mondo ta chenro mar chulo jogo manoyudo hinyruok kachiel kod jogo mane johera magi otho e ng'anyo mosebede pacho kae. Faith nowacho kae kuot mare ni my oath of office demands that I do all it takes to preserve such mano LSK's resilience from any and all adversaries and detractors. Mano kaluore kod gino mano wacho e kinde mane koro kawo okang' mano mar gweyo tao. To bende gweyo tao kowacho ni doho osechungo chenro mag-gi kuom thuolo malach. Nomigi thuolo mar dweche 3 kende. To sani koro ndalo dhi to gitola akiana wach ni gitola tola kuore ofis to onge gima gisetimo. Koro wacho ni an we koro awuogi. Koro penjo en ni idhi yier jakom moro tidhi tim nang'o kaloni ni buche to pod nitiere doho kacha machungo chenro mar aput makamano. Buche to pod nitiere doho mana ka Joyce wacho. Aparo ni wachak gi Daily Nation nikech Daily Nation bende mantiere koda thoro weche mopogore opogore. Mar Njagi ni wabiro bedo kwaneno bang'e mar keny bende wabiro bedo kwanene ite mano mar 14. Katika maningini Joyce chakro duchi manyoro oganda osebedo ka penjo ni nang'o meni koro nogwe tao nikech e kinde mabende koro nikete kanya kaka vice chairperson jalup jakom mar aput makamano oganda nogo koko mar mondo mi owuogi. Katika mano sani koro wacho nikech koro saa tin bura bende roma ke doho make Rugoya ndalo bende nomigi 120 manego bed ni kapo nono ni doho nyalo yiede gi kendo seche biro bedo machuok. Haya, katika bano warito nono bobede yo machalo nare. Tuang'eyo ni chieng' tarik 25 dwe mar 8 mano ma higani ema jatende jotije mago mag piny owacho mano Felix Koskei ema ne olando ayanga mano chuogo aput makamano mabende ne onywando kanyo mano jatend LSK mano Faith Odhiambo mabende nyaka sani mana kisewacho sebedo ka nyayo penjo mopogore opogore. Kata kamano nyaka sani Faith bende no wacho ni nitiere jo Kenya moko mosebedo ka chwalo ne ng'ura nyato mago mano yudo hinyruok kachiel kod mago mane jogegi otho e kinde ng'anyo mosebede pacho kae. Wacho ni nitiere jo Kenya mosebedo ka chwalo ne ng'ur mar mondo mi gikonye. To kata kamano thuolo to sani dhi to tich to pok ne gichako kaluore kod ng'ur makoni kod kocha mane jo Kenya ochwale doho makoro kwedo aput makamano. We koro wang'ien na kapo nono ni kare biro bedo kikawo kod ng'ato kosoyo. Katika mano Faith Odhiambo to nosendiko ne jatende jotije mago mag piny owacho mano Felix Koskei ni enowe tich makamano kod immediate effect. Wacho ni ka barono chopa kamano en tijno koro en tich moseweyo. E ite mar 4 ipenjo ni joked ne ratich oganda mano mong'ere kaka Bob Njagi kanyakla kod Nicholas Oyoo gin kanye. To Joyce Karamna sigana mane somo kiny makawuono ka jatend obila e piny mano mar Uganda ema wacho ni en okia kata kuma jogo nitiere. Wan kaka jo Kenya penjo mabende wedegi pod medo penjo gene kanye mani penjo maduong'. Wang'eyo ni Bob Njagi en achiel kuom rawere ma ne nitiere ong'ala manyime ahinya. Anyalo wacho ni higa mokalo e kwedo paro mar chik mar omenda mano mar higa mar 2024 ma jatend piny Kenya William Ruto nokochuo e koke. Kata kamano familia magi aneno ka koro it gazet mar 4 kae penjo kae ni nyithindwa gin tiere kanye. Familia mopogore opogore mag joked ne ratich oganda 2 sani koro ywak kaluore ni gin gilieko ni ne ondhegi e piny libamba ma Uganda. Nyaka sani koro giwacho kae ni kapo ni ne gitimo tim moramora makelo ketho kata ma en marocho chike mag pinyno mar Uganda. Kare giwacho ni owinjo bed ni idwoko gi e pacho kae. Gino miluongo kanyo kod dhongere ni owinjo bed ni gibedo deported e pacho kae mar mondo mi okawne gi chik kaluore kod chike ma pacho kae. Mano kaluore kod Tony Njagi ma odiochieng' manyone giwuoko ka koro gitemo mar mondo mi gisunda ne piny libamba mano ma Uganda kapo ni nitiere kod jogo mondo duogi. Kata kamano mana kisewacho telo ma pinyno mar Uganda nyaka sani koro wacho ni oyo wanto waonge kod jogo.
Koro nyalo bedo matek nikech bende nitiere sigana aparo ni ne en juma mokalo chieng' tich abich sigana ma bende kata TV mar Ramogi nwatimo. Achiel kuom jogo eko ma bende nitiere koda Njagi gini mano mong'ere kaka Kofi Atinda ne olero ne jofuambo kaka ne otek Njagi mano Bob Njagi kanyakla kod Nicholas Oyoo. En owuon wachore ni ne entiere but nyamburko moro kanyo ma iwacho ni no obedo very lucky to no o escape. Wacho ni keremna notiyo gi yo moro mano mar jinja koduogo e pacho kae. Koro en penjo maduong' nikech chakre chieng' tich adek mano mar juma mokalo nyaka sani kapo nono ni chieng' tich adek mar juma ne oromo kapok oyudgi mano juma achiel. To sirikal ma Kenya bende seyo ni dak osebedo ka loso motegno kaluwore kod teko makamagi. To kopogore kod mana no ka gazet ni mano mar Daily Nation, it gazet mar ang'wen kanyo bende koro temo mano mar uyango moko kuom dhicho mosebedo katimore pacho kae. Gichiwo ranyisi tarik 16 dwe mar 11 higa mokalo. Kiza Besije en bende ne omake e pacho kae boma ma Nairobi kendo notere nyaka e military facility mayudore e boma ma Kampala e pinyno ma Uganda. To ken mano kende bende gichiwo ranyisi mano mar jaked ne ratich oganda ma pacho kae Boniface Mwangi kaachiel kod jafuambo ma pinyno mar Uganda Agatha Athuhaire ma gin bende e dwe mar 5 mano ma higa ni gin bende nodin negi e pinyno mano mar Tanzania. Bende ja Kenya machielo activist mano Mwabili Mwagodi bende en bende ne ondhiye e boma ma Dar es Salaam dwe mar 7 mano ma higa ni. Magi mana nyiso moko kuom kaka wechego mag ndhicho osebedo katimore e pinje mago mag East Africa mano moting'o piny Kenya, Uganda kaachiel kod Tanzania. To kata kamano sirikal mag pinje adek gi ok osebedo ka wacho adiera. Nyaka sani koro wang'eyo ni Kenya High Commission manitiere boma ma Kampala Uganda sani koro kwayo Foreign Ministry mar mondo mi otemane okony e yango ni to jo Kenya gi makoro olal gintiere kanye. Wageno ni bobed ka itimo nonro matut mar mondo mi familia magi chunygi obede kod kwe ka koro ging'eyo ni nyithindwa nitiere kama to chal margi bende ni kare. Nikech seyo nitiere ne Njagi kanyakla kod Oyoo na dhi romo kod Bobi Wine. Bobi Wine en jalno ma bende osebedo ka sundo piny mano mar Uganda. To piny Uganda bende nang'iyo yiero margi maduong' gibiro bedo ka gidhi e chieng' tarik 12 dwe mokwongo higa mar 2026 manyiso kata ni samoro campaign bende osebedo kochuo chieng' e gwenge makono. Kopogore gi mano Joyce, wach machielo ma bende aneno komi peke ite mano mar 7 nitiere riwruok mong'ere kaka Kenya Moja Nyakorom Gajwang'. To Kenya Moja nitiere kod jotelo mopogore opogore mawuok e duond buche bende mopogore opogore pacho ka. Thothgi aneno mana ka wuok e duond bura mano mar ODM moriwo Caleb Amisegene, Sifuna, nitiere kanyo jaod bura ma Kitutu Chache South mana Anthony Kibagende. Sani koro giwacho ni gin bende e yiero maduong' mar higa mar 2027 gibiro bedo ka gichungo jala ma bende biro bedo ka ringe koma mar jatend piny. Chieng' Jumapil mano mar juma mokalo iwacho kae ni mano riwruok mano mar Kenya Moja ma koro aneno kae ondike kae aneno ka gazeti mar Daily Nation ochako kae ni the ODM Secretary General Edwin Sifuna led Kenya Moja. Koro kia ni Edwin Sifuna ema koro telo ne riwruok mag Kenya Moja. Kata kamano chieng' Jumapil ne giyango dwaro margi kata lek margi mano mar chwalo ne jo Kenya telo machielo gino miluongo kanyo kod dho ngere ni alternative leadership. Ka jaod bura mano Mabumala Wanami Wamboke en bende nyaka sani koro ne olieko maling'ling ni tim makamano iwacho ni tim ne oikore mano mar siro Sifuna mar mondo mi obi orakre kod jatend piny Kenya William Ruto e yiero mar higa mar 2027. Wacho kae ni gin ok gilosa losa giwacho ni waloso nikech wantiere accountable matene ni ginyalo nyiso jopiny gino magitimo. Giwacho kae ni kako neno Sifuna en achiel kuom jogo ma seche moko jopiny oseloso godo e yo makare kendo yiero mar higa mar 2027 giwacho ni ok giluoro gimoro amora. Giwacho ni nyaka koro gichwal ne jo Kenya option ma ja Kenya kodhi e debe kacha to nyalo neno sura mag ji mopogore opogore ahinya nyate ng'wech mar laro komten piny Kenya e pacho ka. To ang'e ni mae wach ma Kenya Moja wacho to koro penje ni Kenya Moja ni oting'o joma mage jomage ma koro bro bedo ka koro yiero jatelo achiel ma bro bedo ka rakore kod jatend piny Kenya William Ruto e yiero mar higa mar 2027. To mano we kata mna duond bura mar ODM e okang' machal nade ka nyaka koro iwacho ni jagoro mar gi bende ma bedo fronted emiketi upara manyime mano mar dilaro kom mano mar ten piny. Kata kamano mago gin mana weche mag siasa. Iwacho ni motelo ni yiero mar 2027
samoro nwane kweth mopogore opogore ma bende biro bedo kawuok. E ite mar abiriyo bende weche motenore koda chal mano mar thieth, mano mar ogai mar ODM Raila Odinga, bende koro chaka gi mar ripode ma bende ichiwo bende opogore opogore. Ano ka chieng' Jumapil nitiere jaod bura mano ma Suba South, Karoli Omondi, kane ntiere e gwenge mago mag Rang'ala e kaunti mar Siaya. Nokwayo oganda mar mondo mi olemne ogai mano mar ODM kaluwore koda chal mano mar thieth. Ting'eni wach ma kama bende chal ka gima ok otenore gi wach ma bende Dennis Onyango ma bende jaol wach ilo Raila Odinga bende nondiko. Kwacho ni Raila Odinga en nowuok oko mano mar piny Kenya mana ka limbe mora mora ma bende ojathoro timo. Koro adiera mar wach ma kama ng'at nyalo penjo ni en kama chal nade. Nyaka sani ke nanno ka gazeno bono ni keni nitiere official moro kata jatelo moro mano mar duond bura mar ODM makoro ne okodwa no yang ni en ng'ano wach no pand nyinge. Wacho ka ni Raila Odinga osebedo ka dhi e checkups mago mag thieth kinde ka kinde e pinje maoko. Inyanya to tok kano setimne bero mano mar wich e higa mar 2010. Mano momiyo moluor Raila Odinga osebedo ka wuok e pacho kae kodhi e medical checkups e pinje maoko. Kata kamano wacho ni Raila Odinga bende koro okosebed ka inene e rombe mopogore opogore. Wacho ni public engagements kanyo mano moriwo political events ma kata rombe mag siasa ma ODM osebedo ka bago. Wang'eyo ni nowinjo bed ni entiere romo mano mar 20th anniversary mano timore Jamboreze county ma Kisii, Wajir kaachiel kod Narok counties. Mago duto iwacho ni ne okoneno. To bende nyaka sani bende koro liekore ni nitiere romo maduong' mano mar yango higni 20 mar ODM ma winjo bed ni timore dwe ni. Kata kamano ochwale nyime nyaka dwe manyien mano dwe mar 11. Kata kamano telo mano mar ODM to lieko ni gichwale nyime kalure ni counties mopogore opogore pok oyango higni 20 magi. Koro giwacho ni ka gibago romo maduong' Mombasa to mano nyalo duopi ne counties mamoko. Mane momiyo koro gigole dwe ni gichwale dwe machielo. Kata kamano wakwayo mana hawi maber ne Raila Odinga kapo ni odhi e medical check-up wakwayo ne mana ngima makare kaachiel kod hawi maber. Mana kamano koro hadhi wach machielo ma bende no mi pek kanye. Ite mar aboro wasebedo kwani no sigana mago mag nyota Nyakorom Gajwang'. Chakre odiochieng' manyoro naneno ka PSS noke iwacho ni jogoro mongirore pacho ka Nyakorom Gajwang' bade migepe mopogore opogore noke gi e kor gwenge mopogore kinde ma ntiere chenro mar nyota. No yangi nyota ne ong'ere kaka National Youth Opportunities Toward Advancement. Koro en chenro ma bende biro bedo ka konyo rowere mago mag yudo thuolo mag tije e kinda chenro mamoko. Kwacho ni sirikal koro chako chenro no mano mar nyota mageto kelo dongruok ne rowere ahinya ahinya kinde ma bende koro iseyo ni rowere kosebedo koda tije pacho ka Joyce. Nyaka sani koro iwacho ni e ward ka ward chenro no mano mar nyota mano mar National Youth Opportunities Towards Advancement Project nyaka sani koro geto rawere mago maderoma 70 mago e wards mopogore opogore pacho kae. To Sharon gino madhieri wacho kae ni e kinde nyasi mar Madaraka county ma Homa Bay jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni nyota bro bedo ka siro rowere mago moheo kata mokalo 1800 mago manitiere kind higni 18 nyaka 29 kaachiel kod mago manyaka hikgi nitiere 35 ahinya nyato mago mag jogo ma odak kod ng'ol mago ma jogo manitiere kod ng'ol e pacho kae. Kata kamano chenro makamae nitiere josiasa moko mosebedo ka wuok oko ka kwedo chenro makamae ni gi oken mano mar jiwo jopiny ahinya. Kata kamano jatend piny Kenya William Ruto nyaka sani koro ne oseyango kata ne onyiso jogoro manitiere counties mopogore opogore ahinya nyato mago mayudore e kor gwenge mar mondo me otim chenro mano mar tiego jopiny kata gino miluongo kanyo kod dhongere ni sensitization program mar mondo bi jopiny obed kod ng'eyo wi National Youth Opportunities Towards Advancements Project e counties duto 47 ka bende chenro makamano nochakore chieng' wuok tich tarik 6 mano mar dweni mano kaluwore kod jogoro mopogore opogore mosebedo ka wuothe counties duto e pacho kae mar mondo mi onyis jopiny to gino madhiera higni 18 nyaka higni 29 ne rawere dongi wacho ga ni youth chako higni 18 nyaka 35 ang'o momiyo jomoko ga iweyo oko. Kata kamano warito neno lokruok ma chenro mar nyota bro bedo ka kile kor gwenge ma pacho ka gin gigere ni beneficiaries en chakre iga 18 nyaka 29 nyaka chop kanyo 35 gin mana jogo eko mantiere koda ng'ol mopogore opogore. Kopogore gi mano bende ite mar 10 aneno kanyo kapo nono ni inja ohala e kaunti ma Nairobi ka Nyakorom Gajwang' tintiere koda kar jot ma bende tiye
nene kini thuolo mar ndalo 14 mabiro iwicho ka dukani rangi koka mano tibiro bed kiloro dukani men kaluore koda siem ma bendo chiwnegi wach ni Nairobi is a capital city ok nego bed ni boma ma Nairobi wantiere koda udi ma okapila iwacho ni ma soche gi ok ber ahinya kaluore koda bura nano kanyo kan mano chwalo gi Moses Ogeto ma bende en MCA ma Kilimani Ward bure Nairobi. Nyaka sani koro iwacho ni governor e county ma Nairobi kae mano Johnson Sakaja thuolo mar ndalo 14 go oduoko piny kata waiver mano fees mowinjo bed ni chulo ahinya to ne chenro mano mar doso kata repainting. Wanyalo wacho ni gin buildings mopogore opogore manitiere e boma ma Nairobi kae. Kata kamano e kinde makoro gino madhiera ni Sakaja oketo maino e wechego mago mag repainting buildings to koth kochwe Nairobi ka to oula thoth ahinya mano bende maino bende oula ni neno iluongo nang expressway expressway da chal mana yawo ka pi ochwe ka koth ochwe to pi kata kamano ok en mana CBD kende iwacho ni kapo nono ni nitiere koda duka mano mantiere alwora ma Westlands Upper Hill Ngara Kirinyaga Road ne ni iwicho duka ni rangi maber mano mar lombo wang inyalo kadna pare county ma Mombasa manen governor county ma Mombasa mano Joho bende no chiwo siem mar mondo mi owich rangi ma blue gi white kidhi chuny boma ma Mombasa ineno ka building so which blue gi white iwacho ni rachar gi rambulu mar kelo iwacho ni nyadhi ahinya mar nyiso kaka Indian Ocean pi nitiere kanyo bende piny kanyo bende jod bura bende koro ochiwo siem ne piny wacho ni kapo nono ibiro bed ka iuso kambi mano mar Kenya Pipeline ko us kambi mar Kenya Pipeline nyakoro Gajuanga to jod bura wacho ni kokete lwet ji giwegi to imports mwandu ma biro bedo kakadho e bwolai mar Kenya Pipeline nyaka gine magi puodhe. Nyaka sani bende giwacho ni gi recommend ni nyaka sani koro nyaka ket lai makare gino miluongo kanyo ni clear statement mowinjo be ni keto kare ahinya to mago mabro bedo ka iwacho kanyo ni in the prospect of how Kenyan Petroleum Refineries Limited kachiel kod subsidiary mano mar KPC kaka gisebedo ka gitimo ahinya to yorego mago mag yudo omenda mar yango ni chenro makamae odhi mbele yo makare wang'eyo ni KPC kata Kenya pipeline company achiel kuom kembe ma osebed ka yango no winjo bed ni keto e lwet ji giwegi to winjo bed ni time yo makare mondo omed kelo yuto maber ne jo Kenya. E ite mar 14 nyakoro Gajuang weche motenre kod doho nano kanyo doho maduong' mogik mano Supreme Court kanyakla kod doho mano mar apilo ng'ado bura moro ka kapo nono ni nitiere Kenya kod Gajuang to koro usejogoru udwaro mar mondo mi divorce kupogo mwandu okochuno nyaka mwandu koro ibro bed ni 50-50 ni pogo diere awoyo mwandu kipogo ibro bed king'iewo weche mopogore opogore kanya no kanyo ka gindiko ni income mano yuto care work bende ni chiwo ser malong'o e kind mamoko jois wach maka mano okete ite mano mar 14 ondike kanyo ni kopogore kod income care work misewacho nitiere emotional support kachiel ma koro winjo bed ni ng'ato yango gima dhiera ni emotional support to koro ng'ato dwa prove yo machalo nade ni samoro ka ng'ato kapo nono ni dichuo samoro nanie tichin kaka miyo bende nitedo ne bende noyudo chiemo anakia samoro mane emotional support bende ninyise ni wuod wegi ero kama na inya kum tich matek kwa sababu emotional support moko to tek mar yango kata kamano winjo bed ni ji kosebede keny to koro yango ne amua ni gidwa bedo ni koro gipogore winjo bed ni gibeda beda piny kaka joma dongo to giporo wache yo makare wacho ka ne higa mar 1888 wacho ni mane higa ma Married Women Acts came into force, granting married women the right to own and control their own property and earnings. Mano mane chiwo ne joma mene ratiro, mano mar bedo kod mwandu magigi wuora, kata obedo ni gintiere keny kacha, mano mondo mi kuom hawi marach weche mag pogruok obedo, to koro kila ng'ato neno mana kaka jiso, to ok ni gik moko duto ka unyiewo kanyakla to bedo mana nying ng'ato achiel kende. Kata kamano jogo manitiere keny bende sani koro nyaka riekre, ka intiere keny kacha kuwa mwanu unyiewo gimoro. To winjo bed ni kata ka en lo title deed bedo mana kod nyingu ji ariyo ok ni ng'ato achiel kende maste moko gimoro kotimore obed pogruok obed tho kuom hawi marach to ng'ato achiel koro odong' ka ywak to machielo to ema koro yuto mar mondo mipogo mwandu bed mayot nikech ka koro dhi e doho ka un wuon kaka jo hera ok winjoru dhi e doho kacha ni udwaro mar mondo mi opogu to koro emotional support go wan wang'ene gi nang'o care work to ber nyalo wacho ni samoro ni chiwo ne lwasi makare ot e kinde ma bende notiyo kata kamano mano nitiere kanyo e ite mar 14 wan isom ibed kod ng'eyo kotende kod chike maket kod mano nitiere machinglo moro kana nene ite mano mar 19 machinglo ma kamano bende loso mana
kotenre koda put mabende nochuog kanyo mano mar chulo jogo mabende noyudo hinyruok gi midhiero e kinde ng'anyo mago mag piny owacho. Koro aneno mana nitie sanduke moko ka taneno ka nitiere mikai moro orwako LSK kanyo to maketo sigara kata mana siga e dhoge no bende wang'e ni en ng'a ite mar 19 inene yo machal nade. Ka ng'iyo machinglo ma kama wanyalo pongo gi wiwa wang'e ni manitiere kod gima chalo siga e dhoge no mano jakoma mar aput mane jatend piny Kenya William Ruto chugo mar mondo mi hotel ne chenro mano mar compensation. Eno chalo ni omako tich kalure ni omako achiel kuom gigo machalo sanduk kae to nitiere jala machalo jatend LSK. Onega kanyo ni I am stepping down, my faith has been in doubt. Matiende ni otemo wacho ni an kora weyo tich makama kalure ni thuolo mano miwa mar mondo mi watim tich mano mar compensation. Sani koro dhi karumo oonge kod geno mora mora ni jogo mane otho e kinde ng'anyo, jogo mane johera magi ohinyore nyalo bedo ka yudo yuto. Kata kamano wacho ni jagoro ne temo goro gik mopogore opogore. Nyakwara Muge Jombe ne nyalo pogo gi wiye. Wacho ni a picture is more than 1,000 words. Wan wase manyo words wa moko matin pod odong words mamoko. Nyakwara Muge Jombe ne nyalo pongo gi wiye ni machinglo makamano manisha. Mana kaka wacho gi dholiech na a picture speaks 1,000 words. Anana mnaka jal makamana ngene ena jakoma mano mar aput makamana. Ento koro kwako mana sanduku. To LSK nena mana ka hepo sanduku. Kora Kenya koronga jwangi ni nene yo machal nadi nyalo pongo gi wangi kata gi wi kotenre kod okang' makamano. Wangi ni Faith Odhiambo to no se step down. Neno kanya I'm stepping down, my faith has been in doubt. Ite marabiro Joyce wiwanu wil gi sigana moro. Ingeni duol mano riwruok mago mag governors e pacho ka COG ojatimo yiero bang' higa achiel. Odiochieng' manyoro yiero bende notim Nyakwara Muge Jwang kendo nagichak gi yiero kendo Hamid Abdullahi mabende en governor e county ma Wajir kaka jakom mano mar COG gi jalupne mano governor e county ma Nyeri Mutahi Kahiga kinde lokruok mopogore opogore mabende nitiere kanyo Joyce. Governor ma Tharaka Nithi Muthomi Njuki ma osebedo jakom komiti mochung'ne wechego mag thieth kaduol mar governors odiochieng' manyoro no yiere mar mondo mi opong' lemo mar bedo jaleg governors ka koro kare ibo bedi ka ikawo kod governor e county ma Mombasa mano Abdul Swamad Sharif Nasir. Kopogore kod mano bende nitiere dwaro mopogore opogore mano governor e county mano ma Kakamega mano Fernandes Baraza ede makoro bobedo ka ochung'ne wechego mag finance planning economic affairs committee mano ka duol mar governors health kanyo asewacho kanyo ni bobed kikawo kanyo kod governor e county ma Mombasa wechego mago mag pur ibobed ka itelo ne kod governor mano mar governor Kenneth Lusaka ma Bungoma mano ka duol mar governors ka wechego mago mag somo ibobed ka imako kanyo kod Kericho governor mano Eric Mutai mago tudore kod lokruoge mopogore opogore. Benano kanyo ka Homa Bay governor Gladys Wanga ene makoro bobedo in charge man of the human resource and labor committee. Kanya wadgi mano ma West Pokot Simon Kachapin eno bobedo ka otelo ne gender committee. Transport ibobed ka imako kanyo kod governor ma Kiambu Kimani Wamatangi. Trade mano Badilisha Kiairie mano Manyandarua ka wechego mag lope kachiel kod udi bobed ka imako kanyo kod governor e county ma Kisumu Anyang' Nyong'o. Wechego mag arita governor e county ma Kisii mano Simba Arati. Mago mana moko kuom lokruoge ma otimore ka duol mar governors. Kata kamano jakom kachiel kod jalup jakom to podi odong' Ahmed Abdullahi kachiel kod nyawadgi mano Mutahi Kahiga. Governors bende koro singo mar medo kedo ne governors medo kedo ne counties mar mondo mi gineno ni counties ota e yo makare kendo maonge mibadhi mora mora. Sharon bende nitiere wach moro momako wanga it gazette mar 12 mano mar gazette ma Daily Nation. Looming drug crisis triggers fear. Mano kotudore kod weche mosebedo ka liekore maleng' ni nok mar yedhe nyalo bedo pacho kae. Mano kotudore kod Kenya Pharmaceutical Distributors Association nyaka sani koro negi chiwo milome kata negi chiwo siema ni nok mag yedhe nyalo bedo pacho kae nyanyate thuolo mano mar jumbe 2 mabiro. Giwacho kanyo ni nok makamano obiro kaluwore kod chike kata lokruok e chike mano miluongo kanyo kod dhongere ni regulatory changes makoro osebedo ka keto hinga ahinya nyato ne yudo yedhe moko mochuno e pacho kae. To ang'eni moko kuom yedhe mochuno e pacho kae gin mago yedhe mag jogo ma nitiere kod kute mag ayaki e pacho kae. Kabena no ka nonro ndik kae ni nitiere jo Kenya 1.4 modak kod kute mag ayaki. Wacho ni nitiere koro dwaro maduong' ahinya mar mondo mi kik gikos yedhe kaluwore kod ni yedhe makamago ema koro konyogi e duoko piny
kute mag ayaki e dendgi. Akeni chal ma kamano biro bedo ka chal nade. Inyalo paro kama kinde mokalo nwantiere koda nok mag chanjo mimiyo nyithindo matindo. Kapok wadhi e gazet mano ma The Standard, Joyce, bende kik wawi wawil. Wang'eni weche mag tuke to ok walony ahinya. Kata kamano wiye korom ge jwang' piny Kenya bende wang'eni Harambee Stars bende hikore ne tuke mago mag World Cup. Wacho ni 2026 FIFA World Cup Group. Koro gintiere Group F mar mondo mi puodhe gi nyakorom ga jwang' nyaka gitugo e yo makare. Ano ka coach jata kweth mano mar team mar Harambee Stars Benny McCarthy wacho ni e kinde ma bende gibiro bedo ka girakore koda team mar Burundi gi Cote d'Ivoire gibiro bedo ka ginyiso tuke makare. Odiochieng' ma kawuono team mano mar Harambee Stars wuok e pachoka ka gidhi e gwenge mago mag Bujumbura. Gibiro bedo ka gitugo kod team mano mar piny Bujumbura mano chieng' tich ang'wen mano mar jumani e paw tuke mano mar Intwari. Bang'e chieng' tich ariyo mar juma mabiro hanno ka piny Kenya bende biro bedo ka dhi tugo gi team mano mar Cote d'Ivoire mano mong'ere kaka Elephants. Koro mago in mana weche motendo kod 2026 World Cup qualifiers. So Joyce, mane gimomiyo anno ka headline ma gazette ma Daily Nation ondiko ni McCarthy, we won't grant the Elephants any favor. Matiende ni gibiro bedo ka obo bedo tugo maiete kalore kod coach mar Harambee Stars. Kata kamano wakoyo ne gimana hawi maber kinde makoro gidhi rakore kod Elephants. Adira kik gimi Elephants thuolo ginene girakore makare kod Elephants. Gin bende gituga mana gi lieche makamago. Bende wang'eni 2026 World Cup qualifiers no kwasa neno ka gitugo maber ahinya kaka tuke manorumo mabende na gitugo. Kata kamano we wang'i kaka tuke makamago gibiro bedo ka girakore. Ka wacho ni tuke manogo kae neno singnegi omenda e gimomiyo gitugo makare. Kata kamano gitemo mar mondo mi gin bende girakre. Nyalo bedo ni timbe moko go nitiere kit kaka gilogi matin. Kata kamano kinde mathoth tim mar Harambee Stars temo. Wan Rwadho ema wapako to Rwadho en mana Harambee Stars. Koro wamedo mana miyo gi mijing'o ni gitim matek kata girakre araka makare. Ang'ini Harambee Stars en Rwadho to ang'ini Arsenal bende en Rwadhi Joyce. Aneno ka Arsenal ka ite mar 35. Iwacho ni European standings kaluwore koda Premier League Arsenal anno ka nitiere on top of the table gi points 16 iluwogi gi Liverpool gi Tottenham. Kene ng'ina kuma Man U nitie gintiere namba Mani ok ane kata kanyo. Namba 10. Gintiere namba 10 kanyo. Gimbe gitemo at least gintiere top 10. Kata kamano korom ga jwang' aparo ni watika ne gazette mar The Standard bang'e welo ka anyano ka welo bende ochiegni donjo mondo wadonj gi chal mar piny Kenya. Akeni gazette mar The Standard, Joyce, thor wache magi miyo mapek. Samoro nyalo penji ni mane manyalo usore nikech kondiki ni why faith threw in the towel mano Daily Nation to The Standard ondike mana ni at last to The Standard bende neno kondiko nitiere sigana mana gitimo mano mar Faith Odhiambo kinde mano ruore koda put mano manono kaka inyalo chul jogo ma bende noyudo masire kinde ng'anyo. Ne gindiko moro ni losing faith. Akeni ni mane ma nikech ipedho giga kama e kinde miusogi. Kata kamano nyakwara muge jong nyalo ng'e aneno ka giduto ginyalo usoro odiochieng' ma kawuono kalo ne gin weche ma japiny nyalo gombo ng'eyo ni tang'o momiyo koro Faith Odhiambo mano jatend LSK ogoyo bade pinya kaka achiel kuom jogo ma koro bro bedo ka telone chenro mar chulo jogo mano yudo hinyruok e ng'anyo. Kata kamano japiny nyalo nyiewo gazet moro amora mar mondo mi osom matu kalo ni gazet mano mar The Standard bende nitiere weche mamoko ma gimiyo pek e ite ma iye gi anno ka nitiere county attorney was not involved in NMS takeover of city. Court told tano ka giketo picha mano mar governor machon e county ma Nairobi kae mano Mike Sonko. Kendo aneno ka gin bende koro gi yango sigana mopogore opogore weche go mago ma otudore kod kaka senators sani koro luongo mar mondo mi nyithindo ma yawuoyi otem e geng'o nyithindo manyiri mar mondo mi kik choch ratiro margi ahinya to e weche go mago mag neno ni koro ginyayo weche go mag chiwo luor gino miluongo kanyo ni mutual respect nikech iwacho ga ni kinde mathoth respect is a two-way traffic nyaka sani koro iwacho ni weche go mago mag iye mohiwe pacho kae higa mokalo iwacho ni 240 mago mag iye mohiu mane obedo recorded e pacho kae kwan mamalo ahinya mag nyithindo matindo mane ogamo remo. Senators odiochieng' manyoro ne okwayo nyithindo ma yawuoyi mar mondo mi one ni orito nyithindo manyiri mar mondo mi kik roch
ratiro margi ahinya nyato e wechego mag anjao kata wechego mag sexual violence ka koro ne giyango weche makamagi ne giloso e kinde mane gintiere wacho ni Senate Mashinani Sessions ma koro ne obagi e skunde mopogore opogore mano e buo mabul mano mar Kenya Women Parliamentary Association mosebedo ka koro temo mar mondo mi gipor wach kotudore kod kaka ginyalo duoko piny wechego mag iemo hiu kaachiel kod gamo kute mag ayaki makoro gigeto mar mondo mi odog piny ahinya nyate kinde makoro kwan makamago osebedo ka dhi mbele weche mamoko bende JSS teachers to petition MPs over their autonomy wang'eni jopuonj mag JSS gisebedo ka gigombo mar mondo mi gichung kar kendgi wacho ni jopuonje mag JSS mago mohingo 1,500 ahinya nyato mago mawuok e kaunti ma Kilifi sani koro oseyango ni gibiro bedo ka gichwalo petition margi e od bura mamalo ka koro gidwaro ni government o gichung kar kendgi ka koro giwacho ni kata obedo ni gintiere skunde mago mag primary to gin bende wicho bed ni gintiere kod head teacher margi, senior teacher margi, jalup head teacher margi mar mondo mi to odiochieng' manyoro nantiere kae kod mwalimu Opolo Kopolo ong'isa ni jwaruok maduong' manitiere kanyo yudo ni koor pesa mar sports to head teacher mar primary ema dwaro mar mondo mi otel ne pesa mar sports gino masche moko jopuonj mag JSS okorwako koro gin bende gidwaro ni pesa mar sports koor negi to en sports mar jo JSS gine magita pesa makamano mane gimomiyo gisebedo ka gitemo dhiro ne autonomy gibed kod head teacher senior teacher, jalup head teacher, kata bedo ni gibedo housed e primary school. Aken chal mar wach makwan nyalo bedo nada. Kegi mwe ni JSS nok ter mani skunde mago mag sekondar mar mondo mi gibedo koda principal mage. Nikech ka koro gine skunde mag primary ka wadwaro bedo gi head teachers ariyo. Aken mar primary cha koro bodung ni head teacher, mar secondary to koro luongo ni principal. Aya. Eite mar ariyo bende ka ni somo gazeti mar The Standard nyakoro mgajuanga be nantiere duoro e gwenge mago mag Njoro e county ma Nakuru nantiere ng'anyo duche manyoro ka bende nitiere jok piny ma bende nang'anyo e apaya ma Nakuru kochomo gwenge mag Narok kaluwore kod jal ma bende nochoko dasere e gwenge mago mag Stombili. Joyce Duor gi wach mogik watieko. Sharon Ong'ao nyaka sani wach ma injili ma pod wamedo lando ne jopiny mar mondo mi odhi mbele kod ndikruok kaka jogo ombulu e pacho kae kinde makoro adul matayo weche magiere e pacho kae IEBC dhi mbele kod ndiko joluto mbulu manyien. Gazet mar The Standard bende nitiere weche mopogore opogore magimiyo pek nyakora muge jong nyalo nyiewo to somo. Ite mar 7 kanyo anno ka bende nitiere weche mag Gachagua nowacho ni Uhuru is the past, I am the present and future. Gachagua declares. Mago duto inyalo somo e gazeti okinyi makawuono. Mana kuma nyakoro mgajuang gi kany ben makelo e giko mar nondo mar gazeti erokamane na Joyce Duor. Nyakoro mgajuang dakika 7 tok saa 1 mano mar okinyi. Akaw yo matin adonj gi twak e chenro mar piny okinyi makawuono wamulo chala mar piny Kenya kotende kod weche mopogore opogore mosebedo katimore e aluora magwa. Kik dhi mabor.